jatend gamuchuch mag somo en achiel kuom jotelo mane oyure nyasi makamano kama bende min od jatend oyure nyasi makamano kama bende min od jatend piny owacho ma Turkana Mikael Rachel Ruto kono ni chenro mopogore opogore mag dongruoge ibiro chwalo kama oting'o gedo mag apeyni e kind mamoko. Ne bende kwa jotelo mondo mi ochung' kanyakla tukiongea mambo ya Marsabit, vile tunapanga mambo ya Marsabit. Kuna maneno kama manne hivi ya with your wisdom, with your intervention, with your support, with the focus that you have for the personal region. Gamo no sekero chenro duto makare kama oting'o tiego jochiw thieth kaka inyalo dak koda midhiero nogo kaachiel kod ting'o tiego jochiw thieth kaka inyalo dak koda midhiero nogo kaachiel kod neno ni respect the rule of law, so we abide by the court decision. But in the event, we need to invoke the Public Health Act. Section bende koro jopiny kaloe kwa makamani biro kakoro ni ne giwacho ni gidwaro mondo mingine kata mana chenro mago mag budget manosom onego bed ni iketo ushuru mamalo. The tobacco products that are mostly consumed and especially amongst the vulnerable population groups, that is children, adolescents and Mulimbe imbono mar Kenya kuom ndalo ng'wen bende koro ni nowuoyo kod oganda mopogore opogore e kaunti mano ma Vihiga kod Kakamega. Rigathi Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani, amemwambia Kidiki nitakuachia. Migosi Paul Akeyo ne odoke kome kaka jakom maduong' bura nogo. Kendo bende MC mar Market Milimani Ward Seth party kwa strengthen the party kendo kwa lando yore duto mwanyalo chopogo mondo wayud members mang'eny e party kaka nyalore. Korka kore jaduong' Paul Akeyo koro nokwayo johera kanyakla koda jokanyo maduond buch siasa no ero ni ka giyie to giket thenge pogruok ma digibedgo giriw wigi kendo gitine chama mar ODM. Ni kuom riso ranyisi maber wayiero gi kwe maonge koko. Ranyisi maber wayiero gi kwe maonge koko. Ka bende dho migosi Seth Ochieng' no ero nosin machiegni kod achiel kuom josiasa kat Seth Ochieng' no ero nosin machiegni kod achiel kuom josiasa kat tung'ud burneno manyakach. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Mori ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai bang' school. Go report ka ten loch nanga kod migao moro bila to onge okang' moro amora mosekaw nyaka gi thuolo masani mar mako jogo ma bende wacho ni gin jomong'ere kuom ne timo tim ma kamano. Miyono wacho To move in with speed, help my mom get her justice, and indeed truth be known that hairdressings, everything was destroyed. Mom, nyumba yake antie mar mondo mikoro lok skuno mondo mikoro keti e lweche ket mwandu mora mabiro kakoro jonyuol kaachiel koda jopuonj wacho ni romo mane gibedo godo moyiedhi county security team which will happen on county security team which will happen on 30th of June in the county security team which will happen on 30th of June in the morning. So we will come back on that day. Mani biro kakoro kwa makama no kitayanga kod jatelo e bwo kanisa mar the Seventh Day Advent. These people are born like that. They're not responsible for their situation. But because of the stigma that parents experience, some parents may feel, what did I do to have a child like? Timu ya Mapeka amefunjwa. Ngozi yote ya mkono moja imetoka. Suspect mwenye walitaja ameuliwa. Once kitu imefanyika in a certain area,